Jod bura ma Lugari na Mida Mbwera okwedo mokalo okang' ma golo somo mar kwano e kit somo ma ochuno ne jopuonjre. Nabwera mane loso e kinde nyasi mar yawo klese manyien e skund primar ma Lake Basin e kaunti ma Kakamega koni migawo mar somo ne ok ochoko paro moromo kapok gigo chikego chapa, kendo nitie paro mondo mi tim lokruoge kendo ket kwano kaka somo mabiro chuno ne jopuonjre kaka osebedo ka itimo. Nabwera bende okwayo jotelo ahinya to magonga ma jo Abaluya mondo oriwre kod sirikal. Nilikuja kwa hii shule hapa na nikaona state yenye iko kipata watu wawili hapa kama Nick, this school will grow. A major policy shift requires involvement of the people. The Constitution of 2010 requires that you do public participation. Nataka nikuulize, ulifanya wapi public participation ambayo inasema hesabu isikuwe compulsory subject? In China, in Singapore, in Malaysia, in Hong Kong, in India, where the economies are growing as fast as possible, is because mathematics is taught until senior school. I want to tell you, Belio, that dictatorial kind of directive will not be accepted. I'll fight it. Walimu, mjue kwamba mtafunza hesabu mpaka senior school.